Oyaore nyakora mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 10 dwe mar ariyo higa mar 2021. Marwaki e chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thoro mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni how exams will radically change. How exams will radically change. Kaka weche mag timo penj e skunde ma pacho kae dhi lokore mos e kaka kinde medo dhi e pacho kae. Lokruok e wi penj ma jopuonjre osebedo ka timo e pacho kae. Kama e wi syllabus manyien mar weche mag somo miluongo ni CBC. Penj mar KCPE otimne lokruok. E kinde mokalo penj mar KCPE osebedo ka itimo e klas 8 kendo osebedo ka itime kod jo klas 8 e pacho kae nyadichiel. Kata kamano e syllabus manyien mar CBC, penj maduong' mar KCPE idhi timo e kidieny 2. E kidieny mokwongo idhi chako time e klas 4. E klas 4 ibiro ga chiwo gimiluongo ni Continuous Assessment Test kata CAT. Test gi ibiro miyo jopuonjre e skunde gi biro loso atamalo 60 mag marks ma jopuonjre gi dhi yudo e giko penj maduong' mar KCPE. Manyiso ni ka nyathi ni klas 4 to CATs duto motimo chakre e klas 4 nyaka klas 6 biro loso atamalo 60 mag marks ma odhi yudo e KCPE. Mano kidieny mokwongo. Kidieny mar ariyo, kagichopo e klas 6 to gidhi timo penj mar KCPE kendo. Penj mar KCPE ma gidhi timo e klas 6 dhi ting'o atamalo 40 mar marks duto. Koro atamalo 40 magitimo e klas 6 kod atamalo 60 magisetimo chakre e klas 4 nyaka klas 6 kiriwo to dhi bedo atamalo 100. Loso marks duto magidhi timo ka gitieko skul kata gitieko kidieny mar primary. Koro penj maduong' mar KCPE e syllabus manyien mar CBC ok dhi tim dichiel, idhi time e kidieny 2. Kidieny mokwongo ibiro chako time e klas 4 nyaka klas 6. Klas 4 nyaka klas 6 ibiro time kokalo e penj miluongo ni Continuous Assessment Test. Magi penj mosebedo ka imiyo jopuonjre kinde ka kinde e skunde gi. Bang'e ka gichopo e klas 6, giko mar klas 6 idhi miyogi penj moro. Penj midhi miyogi e giko mar klas 6 dhi ting'o atamalo 40. Koro kiriwo atamalo 40 kod atamalo 60 dhi loso atamalo 100. Mano e kaka penj maduong' mar KCPE idhi timo e syllabus manyien mar CBC. En ni KCPE idhi chako timo e klas 4. Klas 4 kod klas 5 nyaka klas 6 ibiro ga time i penj ka penj mano Continuous Assessment Test. Bang'e kochopo giko klas 6 kendo gidhi timo penj moro moting'o atamalo 40 bang'e to dhi loso atamalo 100 kar timo penj mar KCPE dichiel. Kata kamano penj mar KCSE mano penj maduong' mar jo klas 12 to pod ibiro mana timo e klas 12. Mago moko kuom lokruok mane otim e syllabus manyien mar somo miluongo ni CBC, kama koro penj maduong' mar KCPE ibiro timo e kidieny 2 kochakre e klas 4 gikone to idhi time kendo e klas 6. Kata kamano penj maduong' mar KCSE to pod ibiro mana timo e klas 12. It oboke mar 2 en ni gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko gikone to ne owe thuolo kod doho bang' we thuolo e yor bond mar omenda maromo 100,000. Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ne owe thuolo e yor bond mar omenda maromo 100,000. It oboke mar 4, duond od bura mar Jubilee ne othicho oko jatend jood bura mathoth e od bura mar Senate mano Seneta Irungu Kang'ata, kendo gwelo seneta manyien mano seneta ma Kiambu Kimani Wamatangi ka Senate Majority Whip manyien. Duond od bura mar Jubilee ne othicho oko jatend jood bura mathoth e od bura mar Senate mano Seneta Irungu Kang'ata, kendo gwelo seneta ma Kiambu
mano Seneta Kimani Wamatangi kaka jatend jood bura mathoth e Senate manyien. Mano gik manotimre odiochieng' manyoro e romo manotelie kod jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju kama ne githich oko Irungu Kang'ata kaka Senate Majority Whip kendo gwelo Kimani Wamatangi kaka Senate Majority Whip manyien. Oboke mar 6 ogai mar ODM Raila Odinga sani koro kwayo jotend ute lamo mapacho kae mondo sir BBI. Ogai mar ODM Raila Odinga sani koro kwayo jotend ute lamo mapacho kae mondo sir lwedo bill mar BBI. Oboke mar 7 bende jalup ker William Ruto okwedo weche ma osebedo ka liekore ni nitiere ywaruok e kinde kod ker Uhuru Kenyatta. Oboke no bende County Assembly ma Kisumu ne obedo county mar 2 e pacho kae e puodho bill mar BBI bang' ka county ma Siaya ne otimo makamano giko juma mokalo. Odiochieng' manyoro County Assembly ma Kisumu ne opuodho bill mar BBI kendo bedo County Assembly mar 2 e pacho kae e puodho bill mar BBI bang' ka County Assembly ma Siaya ne opuodho bill mar BBI e juma mokalo. Oboke mar 8 loso ewi lokruok mane otim e syllabus manyien mar somo kama penj maduong' mar KCPE no otimne lokruok ka sani koro penj maduong' mar KCPE idhi timo e kidieny 2. Kidieny mokwongo idhi time e klas 4 bang'e to idhi time e klas 6. Klas 4 kod klas 5 idhi miyo jopuonjre penj miluongo ni continuous assessment test. Bang' ka gichopo e klas 6 to idhi miyogi penj machielo ma gidhi timo gitieko primary e klas 6. Oboke mar 10 loso saloon moro kata kinyozi moro e boma maduong' ma Nairobi miwacho ni osebedo ka jower kata jothum mopogore opogore pacho kae rome kama iwacho ni lielo gie styles mopogore opogore. Iluonge ni Eric One Wash kendo oyudre e boma maduong' ma Nairobi. Kata kamano iwacho ni kinyozi ni bei mare otimo cathedral pek sipwap. Oboke mar 12 nyaka 15 loso ewi chenro madhi nyime mar muko ute mane oger e lope mag gari maj railway pacho kae mano Kenya Railways madhi nyime e pacho kae kendo oganda dhi nyime kod golo ywak margi kalore kod chenro mar muko ute mane oger ataro kod chike e lope mag Kenya Railways. Oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mambalang' mar My Hustle bende ni oboke ni weche mowuok e pinje maoko kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso ewi jago firimbi mar lig maduong' mar piny Ingereza Mike Dean miwacho ni ne ochiwo kad makwar e yo ma ok ler nyaka sani ne jatugo mar West Ham miluongo ni Thomas Toshek. Oboke mar 2 en oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni New World for Children in CBC Plan. New World for Children in CBC Plan en kinde ma lokruok e weche mag somo kalore kod syllabus manyien mar somo miluongo ni CBC mane ogol ayango odiochieng' manyoro kendo mi ker Uhuru Kenyatta. Kalore kod syllabus manyien mar weche somo, penj maduong' mar KCPE no timne lokruok ka sani penj maduong' mar KCPE mosebedo ka itimo e giko mar primary mano klas 8 sani koro idhi timo e kidieny 2. Kidieny mokwongo idhi chako time e klas 4, klas 5 to giko idhi time e klas 6. Ka klas 4 kod klas 5 KCPE idhi timo kokalo e penj mag continuous assessment test madhi chuogo atamalo 60. Bang'e to gidhi timo penj mogik mar KCPE e klas 6 madhi chuogo atamalo 40. Kata kamano penj maduong' mar jo klas 12 mano KCSE to pod idhi na timo e klas 12. Mano loso mana ewi lokruok manyien e syllabus manyien mar somo mar CBC. Oboke mar 3 en ni gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ne owe thuolo e yor bond kod doho ma pacho kae. Oboke mar 4 loso ewi lokruok manyien motim ewi syllabus mar somo ma pacho kae mano CBC, Competency Based Curriculum. Oboke mar 6 en
duond od bura mar Jubilee ne othicho oko jatend jood bura mathoth e od bura mar Senate mano Seneta Irungu Kang'ata kendo gwelo Seneta ma Kiambu Kimani Wamatangi kaka Senate Majority Whip manyien. Mano notimre romo mane otelne kod jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju. Ito oboke mar 8, ogai ma ODM Raila Odinga sani koro kwayo jotend ute lamo ma pacho kae mondo osir lwedo bill mar BBI. Raila sani koro kwayo ute lamo kaachiel kod jotendgi mondo osir lwedo bill mar BBI. County Assembly ma Kisumu ne obedo County Assembly mar 2 e puodho bill mar BBI. Ito oboke mar 10 nyaka 11 loso ewi chanjo mag tuo mar COVID-19 ma odiochieng' kodiochieng' biro kowuok e pinje mag jowagunda, kata kamano iwacho ni bei margi ni malo mokalo. Ito oboke mar 14 loso mana e weche mag arita kwe gwenge mag Kapedo, pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mowuok e counties, weche mowuok e pinje ma oko kaachiel kod weche tuke. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Ruto Munya in major clash over central politics. Eni jalup ker William Ruto kaachiel kod jatend migawo mar pur Peter Munya nyoro rakore odiochieng' manyoro ewi telo kata weche mag siasa mag oganda mawuok e Kenya madiere, kama jatend migawo Peter Munya ne okwayo Ruto mondo owe donjore kod weche mag siasa mag oganda mawuok e Kenya ma masawa, kendo ne owacho ni ker Uhuru Kenyatta kata odoko ne en ker mar oganda duto ma pacho kae, to bende en jatelo mar oganda mawuok e Kenya madiere, kendo nyaka miye luor ng'ata madwaro kura kata ombulu mag oganda mawuok e Kenya madiere nyaka kal kuom ker Uhuru Kenyatta. Mano ne okelo ywarok mapek e kinde kod jalup ker William Ruto kama ne giromo e liel moro e gwenge mag Central Kenya odhiambo manyoro. Gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko be ne owe thuolo gi bond. Ito oboke mar 4 nyaka mar 5 loso mana ywarok e kind Peter Munya kaachiel kod jalup ker William Ruto, kama nyo Munya onyiso Ruto ni Uhuru Kenyatta kata odoko ne en ker ma pacho kae, to pod en jatelo mar oganda jo Kikuyu, kendo ng'ato madwaro ombulu mar oganda mawuok e Kenya madiere nyaka los mana kod ker Uhuru Kenyatta. Ogai mar ODM Raila Odinga jiwo jotend ute lamo ma pacho kae mondo osir lwedo bill mar BBI. County Assembly mar Kisumu ne obedo county mar 2 e puodho bill mar BBI odiochieng' manyoro. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche oboke magwa ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo idhi inyiew oboke momori kendo isom agaja mar kwano kaachiel kod agaja mar meli. Director mara neno ka diyo na wang'e to siema kokocha adhi wege kaka bed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.